Anyuola no yiera mondo abed jakom mar anyuola mar dhoodwa. Abedo jakom anyuola no. Dhood ma Kadwet. Dhoodwa matin. Dhoodwa matin ma kuri luongo ni Jokanyany. Koro abedo abedo jakom. Abedo jakom no. Atimo gik mang'eny. Oyudo ka ne skul onge karwa nikech nonyuolwa e dho nam. Ne wan mana gi yidhi mana nam. Ka giki ka 66. Abedo jakom. Wagero skul karwa ka. Miluongo ni Maguti Primary School. Mano oger gi tekona kan jakom. To yiera anyuola mar dhoodwa miluongo ni Kadwet moting'o dhout Adwet duto. Moting'o Kubuya, Kugweno, Karabondi, Kamser, Kakwajuok, Kajiei. Abedo jakom gi. Ka kanyo Riaga Wuon Ogalo ker. Akori chak iyiera jakom Dora Chuonyo. Dora Chuonyo mochakore Uma nyaka Kabondo ka jabedo. Kinwa gi Kisii gini. Achaka bedo jakom Dora Chuonyo. Koro abedo kamano. Aka yudo kanti ma Homa Bay. Homa Bay bedo kanti. Jodongo chako chokore Homa Bay. Moriwore Josuba gi Karachuonyo. Ochako yiera bedo jakom mar kanti. Ma Homa Bay. Kariaga pod ngima. Koro abedo jakom jodongo e kanti ma Homa Bay. Akoro wawuotho e bwo Riaga Wuon Ogalo. Kariaga Wuon Ogalo tho e dwe mar 9 higa 2015. Koseike to secretary mare ni iluongo ni Adero Sawa. Noja kanye? Adero Sawa en jasakwa modak Awendo. To an wan member mag Riaga. Adero noluongo Buro Fafa. E dwe mar 9. Koluong Buro Fafa, jodongo nowuok kon gi kon. Wuok Siaya, wuok Migori, wuok Homa Bay, wuok Kisumo. Jodongo nodhi ochokore Ofafa kanyo. Ka gitimo paro. Mondo ng'ata achiel kuomwa majuogo mako orit kom Riaga. Kane wadhi jodongo dhi kanyo, Adera ne dwaro. Jodongo duto nowacho ni oyo. Nyandike mabedo oyudo ka bishop moro miluongo ni Opiyo ma Koa Bwai. Oseneno fweny modhi ong'is Adera ni fweny mar Nyasaye wacho ni nyandike mabedo kiny. Kata kamano kane Adera obiro Fafa, Adera po ne dwaro. Bishop no nobiro chung'. Kane bishop no biro ting'o bade, to wachna Adera nyocha biro dalani ma ng'isi fweny Koa Bwai mabiro nyaka Sakwa. Ma ng'isi fweny ni fweny mar Nyasaye owacho ni nyandiko ema mako lodh Riaga. Jodongo kane owinjo kamano e ot kamane wachuoyo piny, jodongo nowacho ni kare obedo mana nyandiko. Mane kaka noyiera Ofafa mabedo interim dweche 3.
mwalando ni koro wabiro dok bang' interim no mondo koro ng'ama nigi dwaro obi mondo wawuo. Kane wadok bang' dweche adek onge ng'ama nobiro. Koro ne jodongo opuodha ni koro Nyandiko Buno Ngadi ine ker mar Luo. Emomiyo ngiro da kel nyaka sani nikech kata Nyasaye be noneno. Koro kinde ni yudo ka Otondi nitie. Nitiere nyasi mane notim kendo mar sidho Otondi. Iwinjo? Otondi noyier Kariega pod ngima. Mana an akia. Ne ok ndalona. Kinde manegi yuare tok safar mar Libya. Ero. Mane jo siasa okete Otondi. Ok jodongo. Siasa mane okete awendo. Koro kane okete to koro yuarruok ne nitie. Koro an yiera k'Otondi ne oketi Kariega pod ngima. Koro an mawuoyo ni kanoagni noketo Otondi ni tigolo Riaga. An Nyandiko ni ng'ato nolala bong' ma secretary mara. Ne watero wach High Court. Ma court nochungo yiero mar Otondi. Ma court nowacho ni Riaga e ker nyaka courtroom. Omiyo ne Riaga tho ka en ker. Chik mar Luo Council of Elder bende nyalo yier ker moro ka moro pod ngima tiyo. Chik mar Luo Council Elder ok nyal yier ker ka ker moro pod ngima. Mondiki katiba marwa man ka register.